milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalime waningima wani mwandu ine mamidu. Ni janeno mar Lolwe TV, chunya ago ne Nyasaye erokamano kuom thuolo ma jogo ochako loso okinyi sani mondo warad kodi e wach matin ma Ruoth biro miya sani mondo mi wawuoye kodi janeno mar Lolwe TV. Kapok iwuok idhi kari mar tich, kata pok iwuok idhi kari mar ohandi, kata pok iwuok idhi safari samoro iikori mondo mi idhi safari. To Ruoth oora ka kod okinyi janeno mar Lolwe TV mondo mi wago kodi mbaka kuom wach manitie matin. To bang'e ka Ruoth obedo jaka korwa to an walam Nyasaye kodi. We mondo mi asom muma ma Ruoth osemiya madwa wuoye sani kod okinyi. Ka in kod mari to al mondo mi wasom kodi. Muma wadhi somo nie Fweny abich e wang'e ma wiye wacho ni kitabu kod nyarombo. Muma wacho niya, Bang' mano ne aneno kitabu ma jal mane obet e kom duong'no oting'o e lwete ma korachwich. Ne ondik iye gi toke, bende kendo ne odine gi kido abiriyo. Eka ne aneno malaika maratego kalando Malaika maratego kalando wach gi dwol maduong' niya, Ere ng'ama owinjore ketho kidogi mi el kitabuni? To onge ng'ato e polo kata e piny kata e bwo piny mane nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. Ne aywak malit kane aneno ni onge ng'ama ne nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. To, to ng'at, ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, We ywak, nikech sibuor ma, ma dhood Juda ema, ma nyakwar Daudi ema oselocho, omiyo en gi ratiro mar ketho kido abiriyogo mi ool, ki, oel kitabuno. E, Janeno mar Lolwe TV, we walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, iber Jehova kod okinyi. Ruoth, ating'o nyingi malo, Nyasaye maduong' mar ndete. Erokamano kuom piny miseyawonwa, Jehova, odiechieng' mar tich ariyoni. Iseketo jodongo, iseketo mine, iseketo nyithindo mondo mi obed piny owinj ratego. Nyasaye maduong' Ber mondo mi waneni, Jehova maduong' mar ndete. Iwinjori, Nyasach loch, Nyasach kedo. Jehova a malo mondo mi iketh teko mar wasigu Nyasaye. Jehova a malo mondo mi iketh teko Nyasaye maduong' rieko mag wasigu Satan. We mondo mi waneni Jehova maduong' mar ndete. We mondo mi waneni Nyasachi kedo Jehova. Wach madhi wuoyo en gima ondiki motamo dhano alo Jehova. Or Rohoni maler kuom owete kaachiel kod nyimine mosebedo piny mawinja sani. Gineni Nyasaye maduong' kitimo gik madongo, kitimo honni kod ranyisi. Alamo kageno ni biro timo to mani happy Yesu Ruodhwa. Amen. Janeno mar Lolwe TV, an mawuoyo kodi sani kod okinyi madwa wuoyo kodi, giluonga ni Pastor Benedict Oganyo. Awuod Ugunja Awuod Ugunja e gweng' miluongo ni Hawuoto but Mdawo Primary School, kanyo ema onyuola. Aja neno ni Yesu waro to chango to pong'o gi teko mare maler. Nyasaye nosetimona gik madongo kokalo kuom warruok minja wuoye kodi sani nyathiwa. E, alemo e kanisa mar Holy Home Church of Christ motelni kod wuora maluor ahinya iluongo ni jaduong' Apostle Peter Chienga mano wuod Kagan e piny Homa Bay, Onanda Center kanyo. E, kiluwe kod ja Bishop Leonard Odongo, mano wuod gi Makala Kaudha. Magi e jok ma Nyasaye oriwago mondo wati kodo tich Nyasaye. Kanisa maleme marwa eh, wan kod branches mang'eny Nairobi ka. An alemo e kanisa wa ma Dandora manitiere Dandora Phase 5 but jo Villa stage. Kichopo kanyo an machiegni kanyo. Eh, agoni Nyasaye erokamano janeno ma Lolwe. kuom thuolo maber ma Nyasaye otimo mondo warad kodi. En ng'wono ma Nyasaye ochako loso kendo mondo mi wawuo kuom wach maber mar ngima. Dhako sama ibedo piny inena, dichuo sama ibedo piny inena. Ang'eyo ni in kod wach moro e chunyi kanyo samoro mosechandi misetemo kod nyalo kod rieko kata kamano otamore pok ni inwang'e. Ma e gima Ruoth oora mondo mi awuoye kodi janeno. Awinjo ni mondo wawuo kodi mos to bang'e to Ruoth biro lor ang'eyo Muga ja paradiso wabiro lamo kodi Nyasaye. Wach madhi wuoye en gima ondiki motamo dhano somo. Dalau kanyo kata odu kanyo nyaminwa kata owadwa nitiere wach samoro mondiki en nondike kod kalam mar wasigu satan. En gima kata kitemo mondo mi isome ok inyal some be ok onyal donjoni. En gima ji osetemo some, ajuoke osetemo some, jolemo osetemo some, to kata kamano, exactly word mondik kanyo to pok gisomo. Apako Yesu Simba ja Nazareth Omuga ja Paradiso. Mumacho ni masomo manie e fweny ema dwa wuoye janeno mar Lolwe TV abich. Ma mumacho ni nitiere weche manondik e kitabu. Bang'e wechegi ka nosendikgi e kitabu to mowacho ni kitabuno nolor boket muhuri matek. Apako Yesu. Kata sani kamibedeno nyathiwa inena. Nitiere wach manondiki e dala midakieno. Nyaminwa nitiere wach manondiki e dala monyuomieno. Owadwa nitiere wach manondik e dala monyuolie. En wach mane ondike bogoye muhuri ma ok inyal nyalo nyathiwa. Samoro kwaru mane onyuolo kwaru notemo ik kod wachno to ne ok oruche. Samoro nitiere minu mane otemo mondo mi oruch wechego to kata kamano ne otame. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Iwinja mama? Wachno iseteme mondo mi iruche to kata kamano en gima ogurore. Ionge kod rieko kod nyalo mar rucho wachno. Nikech muhuri mane ogoye ok inyal alo mondo mi ing'i i bugno. En wach ma samoro nondike kod ajuoke kiyang'e rombe kendo remo nochwer e dala. Samoro en gima notim kod otieno sa aboro ka ji nindo. Nikech teko mar wasigu gin teko mag mudho. Apako sana Rabi ja Nazareth. Nitiere jal mabiro kelo ka sa ochopo mama. In mibedo e kom ming'iyano, ere gima ondik e dalau? In mibetno, ere kitabu manie dala monyo kendi mondiki? Samoro kitabu nondik e dalano moket ni dalano onge chiwoyi mane nyuol mating' nyathi e bambe. Nonyuomi kanyo ka in mano ne ikia nikech kata jodalano samoro kia ni wachno ondiki. Mama sani higni 7 osedhi 8 9. Samoro sani nyichako mar 10. Dalili mar nyathi pok oneno. Samoro lweny osegoyi bochopo kama idwa fundi ni misiko. Samoro Joseph fundi ni en aneno wich teko ma in gimomiyo pod in kanyo. To gima pok ofwenyo, in to inyalo nyuol, ok nok inyal nyuol. En mana ni ma wach mane ondiki bodin matek ni onge galo manyalo ale be mondo mi osome. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Akelo ni jal moro. En kod teko kod nyalo. En be pok oloye, be pok oyudo madapime kode e piny ka. En be nyaka nobed e kom duong' pok oloke. Apako sana Rabija Paradiso. Iwinja dichuo. In mibet e kom ing'eyo in mawuoyo kodi. In ming'eyo in mawuoyo kodi. Be ineno ka nitie wach mondiki? Olore matek. Jowoke ema nene. Iwinjo? Nitiere sana Rabi ja Paradiso. En e jal makelo kod okinyi. Uwacho ni ibiro lor iye matek. Kendo nitiere weche mane ondiki. To nodine maonge jal mane nyalo some. Apako Yesu Simba. Eka Muma wacho niya, jalo noywak wech kowacho ni onge ng'at ma nikod teko mar alo kitabuni. Donge ineno ma dalau kanyo osetamu alo? Kata en keny mane ondikno kendo bedi. Owadwa isekendo samoro ma dhako mar auchiel mibedogo minenano. Samoro en mar 3, mar 4, mar 5. Onge mosedak nikech ang'o? Ma gima nondiki bolor kod ajuoki. Samoro chunye nondiko bolori. Nonge dhako manibedgo kod kwe. Kendo sama ikendo to nyalo bedo mor sama itime ka ji odhi nyombo sama ni arus. Ji nyalo puoyo to jomoko nyalo wacho jok mong'eyo weche mondiki e dala. Sama gineno nyar ng'ato kodonjo e net timo arus ginyalo kono oyo. Dhako ni ang'e ni dala ni mon ok dagie. Dhako ni ang'e ni dala ni mon osea. Arus ni dhako oyie otimo. In mane wuoyi toki no ok inyal winjo. Pako Yesu Simba. Iwinjo dichuo. Okinyi machal kama. Ruoth oora mondo akoni niya. Gimineno matek manyondiki. Ajuoga osechamo pesa. Samoro watno oseuso ni lowo. Samoro mwandu nyo use dala. Pok ufwenyo ni ma gima nondiki. Olore matek. Onge ng'at mani kod nyalo kod teko. Kak mano sana Rabi ja Nazareth. En e jal ma kodonyo. Onyalo rucho weche. Mano ondiki e dala. Onyalo rucho weche. Ma ji nondiko. Kata obed ma nondiki. Otieno saa aboro. Kiyang'o rombe. Noyang' gwen. Remo nochwer. Mano gik manie dala. Oketo ura mar kong'o. Mano nondik e dalano. Ni kura mar kong'o. Bro mako yawuoyi. Sani iwinja mama. Kamineni bedeno. Samoro ji puonjo nyathi. Kin kod target kod geno. Wacho nonyango mawuoda. Mano e chunya. Nikech kaka ineno somo bedo namba achiel achiel achiel. Nyima yudo skunde mabeyo. Oyudo digri madongo. Nyodhi nyaka university. Nyosomo nyaka e piny loka. Ha mama in gi geno. To kata kamano, wasigu manondiko weche nondik samoro ni somo to ginisom. To kata kamano, kony moro ma gibiro miyi mano to onge. Mano nondiki. Sani bedo kiywak ka ng'ama ok onyuol. Nyithindo to nyinyuolo. Gitiyo tije madongo. To kata kamano, ok ginyal konyi. Ma miwinjo, ok en nyithindogo, be ok en nyigo, be ok en yawuoyigo. Ma gima nondiki. En e dala kanyo. Omako nyithindo madongo. Omako nyaka nyikwayo. Samoro ni chuny mar lweny nondik e dala ni dala mieno ti oluonge niya kambi ka jolweny to onge joma somo lweny manie dalano mak mana niya gima nondiki ema nikod teko tiyo nyithi dala notiyo nyaka jaduong' notiyo nyaka mine oluwo nyaka wagogni kuonde ma nyodhi tede en lweny okinyi godhiambo mano gima nondiki apako yesu iwinjo dichuo in minenono kata obed kong'o manyondik e ngimani ibiro madho tini madho bimadh nyaka lepi tini madho bius nyaka lepi tini madho bius nyaka gik ot ok inyal weyo nikech nondiki apako yesu simba ere gima ineno dichuo ere gima ineno wadwa manyondiki dalau kanyo ere gima ineno nyathiwa manyondiki ere gima ineno misetemo kod nyalo kata kamano pok nyinyale ok inyale mokalo somo mokalo rieko mondo mi ruch weche mondik e dala mokalo digri mokalo certificate ma kata ring mana gi V8 ring gi Land Rover ring gi Range ring gi geche madongo ring nyaka gi Jaguar onge ok inyal rucho maga akweri nyathiwa jal ma wuoyeni ema ni kod teko mar ketho piny ruodhi mar mudho haleluya. Iwinjo dichuo? Ere kama ineno kimako? Go ane picha. Go ane pixel. E dalau kanyo. Kama nyonyuolie. Samoro e dala. Mane ondiki. Ni tuoche biro bede. Sama oa piny. Nyithindo nyalo a piny kabeyo. Ji nyalo gombo. A nyithind ng'ane. A nyithindo go ler. To bang'e Ang'o madhi timore? Duoko mabiro opogore. Nikech ang'o? Mano nondiki ni nyuol tiende nyuol mama to dongo kod kwe mano to onge. Jachien midekre mar tuoche nyo biro bogo nyithindo apako sana en kodonjo onyalo rucho wach manyondikno iwinjo mama ere wach mineno Apako Yesu Simba ja Nazareth. Adwaro dhako ma pache nyalo yepo. Adwaro dhako ma wiye nyalo yepo. Adwaro dichuo ma koparo gik ma nondiki e dala wuon mare bogoye muhuri matek. Ji nyo wuoye, jogweng' wuoyo kakalo. Ah, mano ging'eyo. Haleluya! Iwinjo dichuo? Ere gima ineno mondiki? Iwinjo dhako? Ere gima ineno mondiki? Iwinjo paradiso? Osana rabi obiro lor kata sani dichuo ka in kod yie e awinjo Yesu simba keujeudi endo mano Mesia luongo simba kidi ma jogedo dagi en kodonjo inyalo yiere kata ji nojwang'i nikech nitie weche mondo ondik e ngimani to nitie Rosana en kodonjo onyalo maki kod lwete en kodonjo onyalo maki mondo oruch weche kata gik mag ran manyo ondik e dala apako sana kata nondiki ni ibiro lari kod lweny kod gorok to nitiere jal mang'eyo en kodonjo apako Yesu simba owacho niya eka naywak eka naywak kaparo weche mondiki eka naywak kaparo weche mondiki Muma kona niya sama noywak kamano malaika nobiro kone noyo Oyo we ywak nikech teko sekawo pesa mami seonjo e weche mondiki sekawo rieko iseketo e weche mondiki ang'o mineno sani koro kinyi kapok iwuok idhi kari mar tij nyathiwa ere gima ineno mano ondiki kawuono adwaro dichuo adwaro dhako manyalo ramo e nyim Hosana. Owach ni ang'eyo rabi, ang'eyo ruodh ngima, en kodonjo onyalo ketho mpango kata obed weche manyo jomoko nyondiko e dalau mondo gin-go faida. Nitiere japaradiso onyalo rucho wach mondiki. Yesu neno en ema norucho luor ma nondiki, en ma norucho luor ma nondiki kuom Ana. Iwinjo sani ni dhako kata obedo lor mar gombo mar dala mano ji wuoye koyo noyo sama ibiro tedo e dala minitiere no ji nyalo koni iwinjo nyathiwa mon osetedo to gisea nikech dalano mon ok nyuolie kawuono dhako akelo Yesu simba manyalo miyo indik histori e dala minitiere no iwinjo mama kata dala mokendie nondiki bolor matek nonge mon manodagie iwinjo sani akelo Yesu manyalo miyo iketh histori mondo ondike dalano nitiere teko mar musalaba en kodonjo onyalo ketho en kodonjo apoya nono onyalo rucho chieng' mar achiel odonjo dala gi Lazaro oyudo ka Lazaro oseiki Muma lero niya notieko ndalo ang'wen sama ne en e bur sama japaradiso jal maluongoni sama nodonjo Maritha gini noromone. Gikone ni japuonj, ilewo nikech Lazaro oseiki. Yesu nopenjo, ukete kanye? Mana mano kende, kata kawuono wach mondikno dhako, kawuono wach mondikno dichuo, en kanye? Wadwa gole Sana ja paradiso ene mane orucho muofu ma Lazaro, ene mane orucho muofu ma Bartimeo, ene mane orucho muofu ma Bartimeo. Iwinjo kata sani ka in kod yie, Yesu simba biro biro ja paradiso. Ere wach mineno nyathiwa? Ere wach mineno wadwa? Isetemo kod rieko, isetemo kod ng'eyo, en gima nondik e dala. Samoro nondiki pesa to unubedgo, ot to ok ibi gero. Iwinjo nyathiwa, iseti piny Nairobi, tije titiyo madongo. Kata kamano, ot minyalo ninde mano to onge. Sama idok dala, inyalo nindo e hema. Sama idok dala, inyalo nindo chulo rent e senta mondo mi nindie. Pesa to in go, ok inyal gedo. Nikech ang'o? Nondiki nonge ot minyalo gero, nonge ot mibiro gero e dalano. To nitie teko manyalo rucho. Apako Yesu. Nitie teko manyalo rucho. Ere gima ineno? Nyathi ere gima ineno? Mok nyalo no sani. Ebaro mondo mikel ni Yesu simba. Wabiro loro muga. Ang'eyo ja paradiso. En ema ng'eye. Onyalo ketho piny ruodhi kata mag mudho. Onyalo ketho. Yesu simba noendo. En onge jal madapimego. Muma wacho niya, ruodhi mag pinyni inyalo loki. Muma wacho niya, ruodhi mag pinyni inyalo wili. Yesu mawuoyo kuome ok pok owile. Koyahudi endo en men kod teko. Muma wacho niya, malaika nobiro nokone niya, hoyo we ywak nikech nitiere sibuor mar dhood Juda, en kende ema en kod nyalo mar rucho weche mondiki golor matek. Kata kawuono dhako iseywak gaming'a, kata kawuono dichuo iseywak gaming'a. Samoro kanisa mileme nyathiwa osechaki ni jaywak, samoro owadwa kanisa mileme osechaki ni jaywak, samoro iseywak e piny Nairobi ka, samoro iseywak kata piny Kisumo, samoro iseywak kata dala monyuolie. Akoni kawuono ywagno nyalo rumo. Ere geno ma in go dichuo? Ere geno ma in go owadwa? Ere geno misekawo sani koro okinyi? Adwaro dichuo moseywa yie owacho ni dalawa nondik weche onge gima ber manyalo donjo an minyawuoyo kodi nondiki wasigu nondiko jachien noendo nondiko weche mag dhier e dala wuora sama nafwenyo Yesu simba ja Nazareth nadhi amuko dhabahu manogeri mar dhi e dalawa Yesu simba noendo nokelo gik maonge nobetie nyathiwa kata sani ere dichuo ere dhako be isemanyo yie Yesu wacho niya asebiro ni jogo madwara. Ere dichuo madwaro Yesu sani? Ere dhako moseng'iyo oyudo weche mondiki ogo muhuri matek ok ginyal alo? Iwinjo dichuo mesa maber chieng' moro achiel Bartimeo nowinje mana kokalo. Bartimeo nowacho no mano ng'ama kalono kata sani inyalo winje kata kidek dadani inindo dichuo inyalo winje kata kine odi ibedo mos koni niya mesa minyalo chot imiyeso simba iwach noyo weche manyondiki e dala wuora ka emosemona dhi maber nyalo wacho niya weche manyondiki kama nyatede emosemona nikech ang'o samoro nondiki onge kama biro nyuol inyalo temo dhako ich timako kotieko dweche 3 4 higni osechwer iwinjo ok en heroni be ok en shida ma in go en mana niya wachno nondiki e dalano apako Yesu simba ere gima ineno mano ndiko wadwa ere gima ineno kata nondike gi kalama chuma kata nondike gi jo welding kata nondike kod jonabi kata nondike kata nondike kod jorieko. Iwinjo dichuo, ere wach mineno? Wadwa lamo Jehova kuom gimineno matek manyo ondiki e dala, kuom gimineno matek manyo ondiki e tiji. Samoro nondiki nohala ok nyal timore e dala mokendieno, iseloko ohala onge mosedhi, gisepodho te. Iwinjo dhako, Yesu oseora mondo akoni niya, wachno nondiki, japaradiso eno osebiro kod teko. Iwinjo dichuo, isemako yie, wadwa lamo kodi Jehova sani kod okinyi. Kinyalo mulo TV, mula mula jalweny, kinyalo go chongi piny, go agoya winjo teko mar Yesu simba, ere jolweny, wadwa lamo Jehova. Jatend apostol Peter Moda Chienga, aa malo jaduong', awinjo simba oselor sani kod okinyi. Bishop Lemra Modo Dongo, ere jatenda, aa malo Yesu simba oselor. Reverend Ayuba Uko, ere wuod Nyakach, awinjo ka Yesu oselor. Wuod Nyandiga ere, awinjo Yesu ema, ere David Modo Rende, awinjo Yesu ema. Wadwa lamo Jehova. Jalo kinyalo go chonge piny, awacho ni go agoya. Kinyalo mulo TV, awacho ni mula mula. The paradiso oselor kod teko, ere ng'ama nigi wach? Gaga chonge piny mondo walam kodi Jehova. Iwinjo ni Nyasaye mondo mar nete. Asegoni erokamano Muga. Isebiro kod teko kod raba mondo mi ruch Nyasaye maduong'. Weche mane ondik e dala gi chuogni, weche mane ondik e dala gi dhakoni, Nyasaye wechego osemone dhi maber. Obed weche mag lur, obed weche mag kong'o, obed weche mag lweny, jogo obed weche mag chode. Kawuono ratego aserucho, asemuko dhabahu Nyasaye, asealo kitabu manyotamo jolemo alo kitabu manyotamo ajuoke alo. Ruoth mondo oneni ne dichwo momulo TV ni, ne dhako mulo TV ni, Ruoth timne osebiro e nyimi kod chunye ma iye. Ipare Nyasaye, ipande Ruoth maratego mondo omi oneni. Nyasaye mondo mane loch Jehova Nyasaye alamo kageno Ruoth Nyasaye umna apostol Peter Mauda Chinga kantiere piny Umoja, Ruoth umna Bishop Leonard Modongo kantiere piny Kibera, iumna Reverend Ayuba Uko, iumna jolweny Nyasaye maduong', iumna Nyandega Nyasaye, iumna David Orende, iumna Nyaka Evans Nyasaye, gin e loch kod nyalo Nyasaye maduong' mar Ndeti, iumna Mathus Madowaga kaachiel kod Jared Vincenzi, iumna William Oteng kaachiel gi jaoda ma Zainabu, we mondo mi gineni Jehova, iumna Eunice Anyango Jehova, ma jaod Onyango Strong ka gintiere piny Kibera. Ruoth aseketogi e lwet Nyasaye mondo mar tego. Iumna studio mar Lolwe, gineni Nyasaye maduong'. Iumna jotich duto mag studio ni Jehova. Aseketogi e lweti, ipargi nikech iminyori. Iumna Josephine Manyara Sumbi, mano jaoda Nyasaye, kantiere piny Dandora. Iumna gone loch kod nyalo. Alamo kageno Ruoth ni biro timo, to mano e hapi Yesu Ruodhwa. Amen. Erokamano janeno mar Lolo TV. An mana wuoyo kodi. Giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugenya, Ugunja e gweng' miluongo ni Hawuoto, but Mudau Primary School kanyo. Ema onyuola awuod mama Mary Awino gi jaduong' Peter Oganyo. Nyasaye nowara timona ng'uono. Achona lemi kanisa ma Holy Home Church of Christ. Wan kod branches Nairobi ka, Dandora kama nitie, wan kod kanisa Mael Saba Chobutu Moja, wan kod kanisa Ngong Town, wan kod kanisa Kibira, Kamkunji Ground. Kichopo kanyo, ka in kuonde ma atajogo tigombo mondo mi idonj e kanisa, gona namba na no, abiro tudi kod jotich Nyasaye man kuondego mondo wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye mondo mi oumna ahinya kanisa mar St. Meshach Fellowship Church kuom kuyo ma gin kodo mar wito Archbishop margi Josephat Akong'o ka nitiere piny ma nolalo ngimane e piny Kisumo. Ruoth mondo mi obed kodu jo St. Meshach, wan kanachiel. Ayub Odouko wan kodi kanachiel e kuyono. Nyasaye mondo mi oumna ahinya osiepna Mathusi mondo owaga kantiere Dandora Sharp Corner kaachiel kod jaode ma Vincenzi mago jo Oliom. Nyasaye mondo mi oumna William Oteng kaachiel kod Paul Udalego kod George Maudu Yoma. Wan e ng'uono kod loch mar Nyasaye. Ka kamano Nyasaye koloso thuolo wanado odiechieng' mar tich ariyo. Kaw namba na nitiere piny ka 0711 79 50 46. Namba machielo mar Airtel 0735 43 67 66. Nyasaye mondo omi oumna ng'etna mano marwa kananga kabiri studio ka iluongo ni Josephine Akoth mano nyar Asumbi e piny Rangwe Omoche Homa Bay. Nyasaye mondo omi oume nyamin Naomi wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Ka kamano Nyasaye koloso thuolo wanarad odiochieng' mar tich ariyo. Shalom. Olimo ya osiepa yugo.